manya kora mogi ma mondo mi koro wawuan bang'ane wach wago ataru gi to pike chalo nade omiyo bi makawuono Kenya ipende adwa ni arwaki machiegni ka iketo wang'i gi iti e wang' jowi migeno mondo wang'e to piny Kenya oge kanye to nyuolore ahinya to e joma koro chiko ni eche osewuok piny William Ruto ne lidho kuom nyinge mawuok kuom kweth maketo piny owacho tesre kaka mago modwa ni oti e buch jotend migepe ma penjo osebedo wuok ka kwedo jomoko osebedo go jomoko bende wacho ni mamor jomoko bende pod nitiere kod to odhi ni makawuono an ka batha machiegni koda kan gi Dr. Mark Matunga machiegni nya Dr. Mark mbele kati nyakwara mogi mana bod batha kod kajam nitiere kod wakili Sutino paka kanya kwara mogi to jado Matunga bende de daktari mar sindan da wacho ni uthiedh paka kabisa omie computer ada mana penjo mayot nikech gi kinde to chal ka gima penjo disipline ne ji moko ji neno gik mane ji ok par ni nyalo timore higni ariyo kata higni ariyo nyaka nyo Kenya wuogi yiero gik moko oselokore mapiyo mopogore kod kaka nene kawuono bago twak kod oganda jo Kenya matin mondo winje to wacho nang'o ka kamano piny Kenya ne kama chalo nade gi sani chiegni higni ariyo nyaka ne wuogi yiero mag 2022 Willis an ni gima kwongo wacho yes kane aloso mara mang'eny nandiko ni Ruto osego piny duso Ruto go piny duso adier marubo dong' dweche odonje tich to en ma sirikal ni osetimo ne jopiny gima osetimo ne jopiny nikech kok en medo bech osuru to en medo bech mauta edu afya ogoli linda mama ogoli jodongo pasa ma chulo ma social welfare program cha no kirango joma chamo pension dok bie wan county manyiso ni uchumi mar to mane Kenya kwanza let nani to ne mar mi no wuok oko mang'a mane luongo gi ongi to kirango response duoko ma Ruto chiwo ne gik moseketho pinyni en dhi manyo yawuotwa ni makoro do wang' jopiny ni koro kawo Mbadi accountant otero treasury ni okawo Wandayi wuod Ogunja otere mauta koro nyiso ni sami medo bech mauta pile to wuodwa mibo rang ni medo bech mauta kimedo osuru to wuodwa Mbadi mibone ni medo osuru koro gik mane biro godo maricho ka kuok mar Ruto ni okawe to koro bole ni jothuru to kanye kuma na wacho ni jolunya ko amo gik mane Ruto gi jopiny emo kelo no odwa miyo jo koro jowa ok onego momre mo gi Mbadi en gima otowo gimimiyo Wandayi en gima nosekuok makoro dum magara kapo ni mbele kucho pod dhi medo kik wawach ni Mbadi emo kelo dum ni ma en gima lit na en ni jowa gi yie mondo oti kod to su ok gibi kelo anya kara baket mi na chele uchumi mar Kenya ni bottom up in economic ok gibi loko lit pod dhi medo bet mbele ma ana wacho no kenda wacho kumora mora mantie Josephina wa anaja Safina party Josephina wegiwa wana wacho ni onge ber mane wuog Kenya kwanza hapo ni chio kukiti paro ni chiengno ende ke nyiso kara mare maduong kabisa biro paro ko
Gwel machiegni ahinya mawuok e duond bura mobedo ka piny owacho e wi kelo kethruok mar kama piny onego chope gi sani chiegni ga chiegni 2 ni mae gima winjo bende osebedo ni otimore joma osebedo ka keto wi koso en gima otimore nikech sirikal mantiere sani otimo biro keto piny Kenya rati. Yes. Mondo mi wapime ni to piny chal nade. Ana wuon gi pacha aneno nitiere rati maber ma yor ge piny yor kelo konyruok ne jopiny. Wakili Otieno wuoyo gi pacha. Ing'eyo wakili dogin ne gilaro kom gi Ruto kade radbet Wanjigi mar Jimmy Wanjigi kendo wakili nyocha ne ni TV ko obedo momeyo deputy miyo en paro mar piem ting'eni yiero no igari mokalo. Yes. Ng'ikni manyo bede en gima ok nyien. Wach corruption e Kenya ka ok en gima nyien kawuono Ruto ke manyo kele. Wach ngima matek e Kenya ka ok en gima nyien makata nyien bang' yiero no ka gi wach nano gima tek bech mogo ni kanye ni malo. Mano achiel kuom gik mane jatelo makoro president masani owacho ni ore uru mana mos matin ka bech mogo bro dok piny. Kawuono ok winj ka wakili wuoyo e wach mogo manyiso ni mogo nosetimo nosedok piny. Wach tich mar ojende ma onge e thuolo masani ok en gima nyotimore nyoro, ok en gima nyotimore higni 2 mokalo. Bet ka timore bedo timore e thoth pinje. Nyaka ket mpangilio mondo mi wane ni to nyithiwa gi mamoko osedhi nyaka university ere ka wanyalo yudo negi tije. Ma chuno ni nyaka piny kod sirikal ori paro mondo mi ochor wach ni mbele. Gima ng'eni ni penja en ng'ikruok mar bede kaluwore gi osuru kik wamed. Bende jopiny owacho ni kik wamed osuru. En wach mosechandowa e higni mang'eny. En wach mibadhi. Nikech osuru tichoko. Onge piny ma diger ma onge osuru. Mano to en gima nyaka oyiere. Onge piny ma diger ma onge osuru. Osuru tichoko. Kata kidwa med. To yes med dilal e mibadhi. Ere kaka onyalo bedo piny. Nikech mibadhi ni ema ka osuru lalie to miyo nyithindo ok nyalo yudo tich. Miyo gik moko nyalo timamo. Nyalo bedo e nengo mamalo. Manyalo miyo japiny hinyruok. Mane gima ne chendo ahinya. To wach mar mondo mi yawuotwa moko odonje e sirikal. Yes. Ma iwinjo ka wakili wacho ni kia ni piny otop, ni kia ni piny chal nade, ni kik gidonji. Mano to kik wawuondre. Sirikal en marwa wate. Ja Kenya mora mantiere e Kenya ka. Sirikal marwa. Kata jotuo uyien gi mondo mi gidonje e sirikal. Motamo gi mondo mi gidonje e sirikal. Kanyo ng'ik to Ruto to bedo piny mowuo jakom wuo pa wuo yenzi wani omera tengi adwa mondo mi akwany joko manyalo konyowa wateg paro to kokawo nyithiwa ma amwalowa mondo donje e sirikal nikech bende sirikal ne ok wabe kuno duto wabenya mondo wan bende mango ero nyan siaya ya wuothe gwenge moko e iye kanya yudo ka lam nika mane manyiso dongruok stima kanye ni kacha nyaka mafang thuru kuma ai chula stima mage gik manyaka wangi pe igero maduong lune ngeni mose dwaro ga ahinya ka piny igero ga gulu maduong
to koket nyathiwa kanyo ere rachne miwinjo ka wakili pod dwa ni mondo mipako mila disco wan wadhi wabitema piki ponki paka mielo di mano okonyal bet ni mane gi matimo mano ke dongru ndalo mane paka mielo disco ne ni yiero mane Chebukati ka mondo we jo Kenya yier ng'ama ne gidwaro lan kom notimo piki ponki obet president yes ingeni opposition party ine gimiluongo ni government in waiting masa kalo se fail okay tijo opposition adwani make gi kanyo kase di kode mbele wakili iwacho ni tijo opposition sheria chike mangoro Kenya tinende oko yanga wach mar opposition wach gi majority iparo ni ka iwacho ni tijo iketo piny owacho tesre sane chik mwango ni bendo kuketo mayanga mado mchiwo mondo jomoko riwre gi sirikal kapok idwoka itie kod twak moro matin or dolo aput moro gi jopiny owuoyo gi jopiny odani wawige matin mondo gi twak mana dakika matin kina nyakwara mugina nyisi jatend piny William Ruto bago twak kod jopiny Mombasa kendo wawinjo gima dhi nyime gi kino. Very interestingly, I went to one school in one college somewhere in Nandi. And I met a gentleman called Brian. And Brian told me, you know, Mr. President, I work for an AI company in Germany. Mind you, Brian has never been to Nairobi. And he doesn't even have a passport. But he works for an AI company in Germany. He makes money. In fact, in that school, the principal told me, we are beginning to have a problem here in this school because some of them, they earn more than the teachers. So, on the digital space, we are working round the clock. And I have told members of parliament, they need, and I want to ask citizens to demand from our members of parliament that the program we have on ICT, there should be an ICT hub in every ward. We can connect millions of jobs on the space, on the digital space. Because what government is going to do, members of parliament are going to build the ICT hubs, it's going to deliver internet, the government of Kenya is going to deliver trainers, we are going to deliver computers. It is up to the young people of Kenya to monetize and knowledge their talent and grow their incomes. Program number 2 is going on as I talk to you. We have already distributed 16,000 computers to all our TVs in Kenya not tomorrow. And there are 120,000, mark that number, 120,000 young in our TVs today are earning on the digital platform because of our training and we have done in that digital. Number 3, what are we doing? Ask me, what are we doing? Jobs. Number 3, we have a big program with the Ministry of Labor. In fact, I was today with my principal for labor, Shadrach Madime. I don't know where in this. Shadrach Madime was with me today. I have the management of NEA, National Employment Authority, so that we can have opportunities to work outside Kenya. What are we doing in that space? I have negotiated many opportunities. Many people have been asking me, Mr. President, why are you traveling? And I want to use this opportunity. I have been traveling to make sure that I connect Kenyans to jobs in country and outside country. We are signing 19 bilateral labor agreements with different countries. In fact, we concluded one with Germany. So that what happens? So that some of our talented young people, because this is what other countries like the Philippines
quality labor. You could use it to drive the economy. In fact, remittances from Kenyans, very hardworking Kenyans outside Kenya, is all the way to about 4 billion. So that is a space we want to use because Kenyans have good education, they speak good English, they are self-motivated, they need less supervision. Any company anywhere in the world will want to hire a Kenyan. And therefore, we must use it because it is the asset that we have. And that is what I have been doing to try and connect Kenyans to jobs outside. I was saying today, some of those jobs, like the ones for nurses, for example. I was in Saudi Arabia the other day. They want 200 nurses. We are unable to meet. Kwa mogi mano jatend piny William Ruto kaloso Mombasa otamunyi oganda jokenge mabende mogo jatend piny obro lidhe mana bang'e kawadhi nyime nang'ado wakili sama nowuoyo ng'ado wakili akawa ionge gi neno moromo inyalo poka buro lokore ni wakili mana kama ne wewe gima nawacho George in opposition yes. In a serikal marito in a government in waiting kech un gi manifesto maru kawan jo Safina wan gi manifesto maru kaka Safina hotel gi Jimmy Wanjigi jo ODM nigi manifesto margi hotel gi Baba jo UDA nigi manifesto margi hotel gi Ruto yes koro sami kawo ja opposition ite serikal to ne serikal di podo opposition wan wacho ni okupoda podo yero manyien Macron luongo yero wacho chak gi ng'ane chak gi Rusi London ka tich notame oluongo boluongo nations dono yombe ma kema dono bedo price dono yero ka elite funds ma lawika no rem pro kara Ruto bede rem riembo yo opposition ok ne dem rosere india in serikal ma ke pingo ga policies match yes pro tani ma party leader deputy leader mar party minority leader magi ngene gin ilongo ni ranking members mag central management committee mag ODM makori golo e ODM wani luoni itero odide nikoro gine driver toma koro chunga bora mane bacha kitma de piny nya raja kom wa nyose pogi bet piny ka jo yudi bagi manifesto mitigo manifesto mar Kenya Kwanza mose to kata kiwi sani TV onge manyien maruto wacho osewacho gigi pile gigi osewacho to pogre koro mukuru sani jo duoni makuri kita fancy no kaja luche bas kama tupe ni samono ni ban jo di mabugo jo piny mabugo giwa gio fast inati jo se ka an Kenya kain demo nyolae balarian cabinet admitted advocate tarika 209 tarika dek nan gi opportunity adek mane mbele na do teach osiepe godo Tom Gini Okuta Lyndon kila ng'ato ne nigi katin tije adek opportunities sani sama wuoyo kodini an gi jomo ng'ato en graduate an furu graduate en ng'ama jogweng' te o invest university ni pro graduate sani ichulo slime areo to mak matumacho ni giwinjo maber unemployment osekabedo Kenya ka era na giki back in serikali keje ginen grand coalition wan kana otiko university immediately keje uchumi ne tiyo to gin
Koro wawe wuondo jopiny. Gima lit na kama duong' en niya. An kuma nitie ni samoro nyaka chiemo macham ba winjo maber. An gi tije mar office okil. To en ber mane ma koro an godo ni an okil, an gi tije mar okil ni. To jiranda nyathi matin ma en future mar Kenya ni. Nyathi no setimo gimoro kaka ne dwa notimi. Odhi e sikul class. Odhi kata botimo master. To ni nyathini ok nyal yudo tich maluwore gi gima nosomo. Ni koro ikawo nyathini en ja. Koro wawe wuondre. Nyalo wacho. Alo bende osebedo romo. Obed tich. Koro gima nyadwa tiyo katiyo kuma dakika achiel kendo katiyo. Gima dwa na nyis osiepna ni. Dakika achiel ng'eny. Wati dakika achiel kendo atieke. Yes. Gima dwa na nyis en niya. Kik wabedru jok mayanyo jopiny, joma nyiero jopiny. We nyiero nyawadu. Ng'ato osetimo gima notimo mondo oyud opportunity. To sirikal nigi policies makelo ne lit. Nikech ok ne ok gik ma ogionge godo. Ma kwacho ni pes moko chini. Pes moko amotimo moko inflation. Pes moko lwar lakini pesa onge fuko kuom jopiny. Right. Koro kata nyieo mogo no ok ginyal yudo. Okay, sawa. Daktari. Iwinjo George. Wakili oloso maber kaluwore gi pache. Ing'eni ma wakili, an ok an wakili. Yes. King'iyo chik mar Kenya, onge kuma katiba wacho ni opposition. Onge kuma chik mar Kenya wacho ni party mara. Katiba wuo e minority party. Majority party. En thuolo mar miyo donjo e sirikal. Kanyo ok adwar mondo wakili owuond ji. En kowacho ni Safina bedo opposition. Safina bedo opposition. Kada to bende bedo opposition ok oulo ni koro gimoro amora tiere nyaka ipengi. Nikech mano kagero. Yes. Ma ine ikete ni an gimoro amora miwanyo kata mitimo an kora timo. Wach mar en gima lit ne ng'ata. An ajanyuol. En gima lit ne ng'ata. An be an gi nyithiwa madwaro mana tije. Waduto te nyaka watim ang'o? Donge winjo ka president ka wuoyo watch digital hub. To ere kaka jok ma kata ma ok bedo e piny ma ok nyalo yudo tije. Kumi ginene ndama temo mano mi omany tije ok. Wuono wacho. Achiel kuom gima nira ok mondo omany. Tewa moko nikech Kenya ka okionge. Nyalo nyisa kipenje sani dadi monde ko famne. Nikech nyithindo manyo tije kata mana lawyers ma bende an gi moke ode. Ma bende manyo tije en ondika di mondo mi o expand that opportunity mondo mi nyithindo ong'eyo ni nitiere mana emomiyo in ka president wuoyo sani moko di Germany nyithindo moko di Canada moko di pinje moko Saudi Arabia mondo mi wa mi nyithindo tije kuom mamoko to jok manyalo tiye Kenya ka to migi ang'o tije mago programs manyalo bedi miyo wach machielo bende winjo ni nyithiwa gi otimo makosa mi odonjo sirikal por e sirikal anyo idone wane yako wadonjo kama idonjo sirikal bali ngamo otimo kendo eni mbali ni dwani mondo maketi yake uga ko parliament do wach mar sirikal okonya ye tulo yako maino doni odonje sirikal o ni mano manchiere sirikal ka manyo yoto mano makosa mane ka opio sirikal ni kengini gima achiel kuom ma drive economy and energy. To opio andai ng'ama riek. Ng'ama timo management. En ng'ama osebedo bende e siasa ka. Ngini ma ne piny.
Komie Wandai. Kauka, imbede ng'inwa, nitamo mwanya ti, mondo mi wame dongo piny Kenya ni. Man gi mwati ne pile, ni en tich, ni en koko, ni rach. Kata sango Willis Jasafina. Ma ana buon Willis kanye to maber. Ambende kati magmono po. Okene opposition en koko. Sani thuolo momewa kaka nyithiwa mamwalo en thuolo manyaka wati godo mondo mi wan bende wane dongruok manyalo bedo e pinywa. To president mar masani Willis mondo mi gima wiye wil ni e chik mar Kenya ma bende osomo mose defend nyaka Supreme Court. Ka sani William Ruto no decide ni koro ni oweyo koro okodhi mbele, Willis ok bedo president. Ng'ama dhi bedo president Gachagua. Nyoro nitiere siaya la gigi. Achiel ni kang'eyo kaka piny ringo e thuolo masani kaluwore gi chik William Ruto kowacho ni koro weyo gima nyo je to Gachagua matimo ema mano ke gima wadwaro, mano kit telo mane watimo wadwaro. Koro ber mondo mi utiek tam neni wane ni to ere kaka wanyalo kendo dok yier machielo. Point machielo mabende very important manyaka wacho manyo wacho ni seche moko president nyalo decide kumanyo koro kaka Jakom nyo wacho ni kumero omukerot. Onyalo decide ni koro sani ni mano koro munda mi jolweny. Mano bende en gima nyalo timo kata mane bwo katiba masani. Okay, niko kanyo niko yiero nikoro Willis gi Safina party koro bedo ango bedo telo mano kaki wanga adwa defend kabisa en koro wayudo ma nyithiwa moko bende odonje e sirikal kuonde ma otegno ma bende nyalo konyruok ne Kenya to bende kelo konyruok ne thurwa to gima duong' en ni koro kapine ochweni to samoro odwaro oseng'eyo kaka iriemo piny. Odwaro ni ng'at ma bende ni kama nigo teku ni jatelo mar piny momi jatend piny William Ruto nitiere kod nyalo mar chiko tut migepe mane obro chiko ite George kendo chiko ite William Ruto kine ka William Ruto bede telo gitedete mochopo oyiere kuon gitedete mochopo ok en ng'amo fu kao right kaka Wandai kaka Oparanya nyalo chik mi dene utekwane te iwacho ni ine sirikal matimo ang'o marito manyiso ni dongruok mar piny mondo mi wayude sirikal. All right. To kanya kete jo onge otego kata ibinjo nyalo gawa koko kata to thuolo mar ng'iyo ni ka ine sirikal ok ochuno sirikal ka nitiere paro ni ok dhi kare ok moni wacho badi ni thuolo mar wacho ni president ka to pesa ni winjo dhi kama usuru ni winjo dhi kama Wandai nigi rieko mar wacho ni dongruok mar sitima e piny mar Kenya winjo dhi kama owulo ni ka in kanyo ni ni onge gimitimo wakili matunga wiwil ni kata walo ne ilo UDA ng'eny kabisa kata mak ni ja UDA ang'o ma mon manyo within them kata obindo ja mabe accountant mana kabadi gin gi joluo mang'eny kane bedi jaluo mi manyo dak gikaw e gir kanyo gikaw jaluo gi
ibiro mana koro nego multi-party democracy. Ikaw the top strikers mag main opposition party. Sirikande gini. Mana wacho, an kata winjo ka ywak yawuotwa mokaw ariyo. Jogi ngero nyalo dhi adhiambo to kobada malich. Gin jodiem. Gin jodiem. Ok abi ywak, ok abi liende. Liendo badi, giliendo adai to nyaka kech mago gin lembo. Mago ok abi ywak. Ok na mono kaw gi nyaka ywak. Nyaka go e juri. Badi bro chung malo ka ndigi finance bill. Pejuru kaka ne jokuo ta tafeta kawuono, owacho ni finance bill jane ber, onego finance bill boro manyien. Mbadi mabokelo gini. Jok bigo kone Ruto. Mbadi mokelo gini. Tarik 14 dwe mar aboro kawuono, dwe ariyo chakre kawuono. Wan ta idhi chung malo kalando. Ni omeda Kenya. Ok ni omedo bech mauta. Ibro wacho ndai ma wuodwa ni omedo bech mauta. Gin kuoggi. Odum yudiegi. Man jo opposition owacho ni ose thingo gi botam jopiny. Gidhi. Jopiny ni an okil. Ruto gi kani kata kopogore ne onge ng'anyo kata piny nokwe. Onge gima mono Ruto resign kane pono dwaro. Kata bedo no onge. Gimoro nyatimore en mana dhano kan. Gimoro nyatimore nyabet no onge. To nyabet no onge Ruto no. To nyabet kata Gachagua no be onge. Nyabet kata Nyati Wetangula bende onge. Okonyiso ni Kenya bro chung. Wan gi IBC sani kata mowuoyo kodini. E constituency ni gi IBC. Gi personnel. Jo Kenya chiwo pesa higa ka higa kata higa ni. Osemigi allocation karibu mana bilion 7. Magin go kawuono. Ji osuru sama wuoyo kodini. Osuru gi sikanya. Mag elections. Chairman ma chele di mar SK, President Marwa. Yiero ma chuni gi IBC. Yonge. Week mokalo chano tiek mana yiero mag KTD. IBC commissioners go ne onge. IBC ne time piny lango, piny okuche, piny jokisi, gi kuonde moko majuru, kuonde mipidhe chai. Tedi mano kawo beji mang'eny. Koro gima wacho ni kata gimoro ma ng'ato wacho ni ni Ruto Gachagua dhi bedo deputy. Sama gi kwedo Ruto Gachagua ber. Jogi richo te, gin ne gidhi gi te. Ng'ama ne wacho Gachagua onge. Magapo Ruto gweta, kata saboro kapok owuok en owuon. Okay. To ka giwuok, kata gima Matunga wacho ni ati gin bodhi ne military. Ng'ama onyisi ni gin bodhi ne military. Wan gi institutions Kenya ka, wan gi Chief Justice, wan gi DPP, wan tiere gi jogi nyalo bedo kaka heads of institutions. Rais Kurosa ko deputy mase wuok wacho ni mako piny to waduoke e yiero. Ndalo proud chiel jo yiero. Nikech gima jogi temo soka. Temo soka. Future in adui. Ok ni Ruto mali to Gachagua do. Gidhi gite. Temo buogowa. Ni ko wuok to ni jobonde bro biro. Ni jolweny bro kawo piny. Mano en fear mongering. Jobunde en rita kwe mag boundaries mag Kenya. Onge kuma jabunde, kara jabunde mosewacho jolweny. Ni an adwaro mondo ready possibility. Kata sani en possibility pinje mosebedo gi military coups gi ok timre kan jo the streets ng'any. En gima nyaka timre piny. Structures ma jolweny bende gin very pok ginyiso ga appetite. Jolweny ma Kenya ka tijgi ma ging'eyo ga ni wa ma Kenya to japiny en mana pinyni. Ma kata ka neno jolweny manor mondo jotam wach mag ng'anyo gi okethi. Kuma jolweny odhiye ji ne la bonde chema jalo bayo. Tiaga bayo onge. Nikech ging'eyo en ratiro mar japiny to police ma jo misuse en odhi gi bunde moko mwange onego jogi gizene ji to katieko ka wach kama mabelit na ahinya wach mar biro kawo jo ODM mondo dhi e sirikand ni tani mowuoyeni ji mose
onge kata ng'at achiel monegi gi mawuoyo ni kata kinya mondo makatara kot kata Clinton momaki e wach mang'anyo gi kinya chiwo makadara dhi ng'iyo wachne mondo gole oko. Yes. Kata kapo ni wuoyo yem kadi wan gi multi-party democracy. Yes. Chama mar serikali vyama mani opposition kane gido wuoyo gi ODM ento tiro jo ODM mano ka ODM ajasa fina kaka wacho gibi gibed piny to wuo to gi lost structure ka gidhi tiyo mane kende gitimo mana naonge kod gitabu. Be ok ber na kata ka ODM lose election yeo anapo kone safina abi ODM anyate wagi to kati wawati gini makchida nini itarapta Asale an gimacho ni maduong wakati serikal Ruto ni wapi jopiny to serikal ni tiyo gi maber kech mit mar kek ene chame kade jopiny ne kek ni mit Ruto tiyo mak matunga winjo maber mano ne maber ndo morgo odhi mbele to gi kama Masafi kaza gi Bernard Plumber gi Mali Mati Garissa joko ni wanto on machandre gi winjo li gi serikali ni en riambo ko tit to nyalo kelo bet kama kwe onge gima nyawacho ka duoko manene ya jo Gen Z manotelo noe ng'anyo no kodhi e ng'anyo jo onge serikal Ruto ne en ng'anyo ne piny tek jo to wach ng'anyo no giwo gi ng'anyo no piny ma ne jo piny ni ngima tek ni oko bet arrest yowuoyi ma obet kuwuok e tenge le serikal ne wacho ni nyalo konyo lore kod rieko margi gin gi Willis wacho no Dr. Makmatonga mokwongo kani idwa kelo ng'ama loso to ni kelo ODM Willis sani koro kakoro chako ni ene jasa fina weche mag ODM ok ochune kod gidhi thuolo ma osebedo ka nugo ni wacho ODM litna moa ODM serikal litna ma ODM winjo bedo mane gima ne osebedo kuwuoye thuolo te gima ka wang'e an abro dhi gi wach ara no wacho ni weche magidwaro mondo mi gikwong gi serikal kapok gindiko agreement gin weche mag jok ma families ma nyithindgi osetho nyithindo mantiere gine sel modonjnegi e court mondo olos wach compensation mag jok ma mosedhi through this tragedy mondo tul pesa ne kata jok mosehinyore mantiere hospital to mondo bende sirikal ochak ng'eyo ang'o mikakati keto mondo mi oduok weche mag akwede mondo sirikal bende koleri to ang'o magiketo mang'eyo nyithindo nyalo yudo tije nade e mine to lero kanyo ka en Mombasa gi Mombasa mondo wach mibadhi bende institutions mantiere maloso wach mibadhi mondo timang'o olosi mago gin achiel kuom gin jatelo wacho ni gidwaro mondo mi okwongo tim kaeto wadhi e gimiluongo ni national convention ka en kuma wadhi wache weche ma wadwaro ni to ere gima nyalo kelo yot nyoro benyo chako wacho wach national debt magi bende momiyo jo Gen Z nodhi e street ting'eni jo Gen Z ka kuma dieri nodhi mane street odiochieng' achiel an nyathina wuon nowacho ni en bende kodhi raisi ni sani weche tek odhi kuno ochamo tiagas omodhi mud choko duho wacho ni baba ok achak adogi abro mana bede kompyuta ka
to pare ni jakom Raila osechamonwa tear gas kuom higni 50. Miyo ene mong'eyo kaka piny ringo. Koneno ka piny dhi kamarach, gima ni penjo cha. Wachni piny dhi kamarach. Willis owe wuondo waka. Sani ka piny gimoro owuok ka, ibo neno ka en oidho mtoke cho entie border Arusha owuok odhi Tanzania. Koro to en kae to wane modong kani. Weuru tugo gi lweny. Weuru tugo gi piny dhi e lweny. Piny kikwa watugo godo. Gombo ma Willis dhi godo mar bedo president. Ohore ahoya. December biro kata ambe osera amie chigno amie kura di president to kiwach weche moko manyalo kelo tulo tugo gi kwe mar Mark Matunga we bogo gi thuol moko lweny mabiro Kenya ka onge Kenya gi jomera mani mane dhi pa onge ja Kenya mose negi gi raia gi sani Mane to be ginga mamuol se mabiro wakonyoji to jawi wacho kama peaceful we are peaceful Kenya kaini NG ka Mark Matunga gini mandalo mane ji di yiero mokalo cha Mark ne Azimio kaso ne ka rudo se bed la se landi to ngani loka lao ka gi tugu ne Azimio kore ne UDA biro tifika owuono ja piny niko en kendo nyaka bede i sirikal in kidwa bedo oko in kidwa bedo oko manyo nigi policy dokero gi majapiny mana sani ka donja serikal mar bobende ya safari no policies okay sir pero kamano en dakika aya ero kamano difference ero kamano nyama ogi tamo chopene murier ko kamano moro mero obedo abro kwa jatend mano miwa en un page no nyalo miwa ka kamano to tin na samore ne omiyo obudu kendo ka olungo gi chieng' machielo kaka jik moko medo lokore ka opone opodhi otelo gi kato hoyo mondo wadhi nyime gi twak ka kamano kilo jomo siro weche gi kachiel ko twak marwa maratil nyinge en George Batielo Mark Matunga kachiel ko Willis Otieno Nyasaye mondo bed ko in bende janeno marwa kum kitera mo gi TV Riti Masaka